Nyakwara mugia jongo chopo kanyo saa 3 mar otieno kamoro amora ma intiere erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag oimore moiko ni odiochieng' ma kawuono chieng' ngeso ka otieno ma kawuono Nyakwara mugia jongo waiko ni mathoth mano moriwo nyaka chenro mar mine wacho kama bobedo ka watwa kotudore kod osuru mag lowo mago weche mag chulo land rates ka achiel kod land rent abobedo kae kod okil Kamaloka e kaunti ma Kisumu mar mondo mi olernwa ni to pogruok en mane to en ng'a mowinjo bed ni chulo land rates to en ng'a mowinjo bed ni chulo land rent. Nyakwara mugia jwang' mago ka achiel kod mamoko mathoth waiko ni otieno ma kawuono to mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. I was speaking to members of parliament who approves the budget and I told them we must enhance the budget for capitation so that every child receives 22,000. What we have in the budget today is less than 22,000. Jatend migao mar omenda John Mbadi oseyo od bura kuom rem puodho omenda moromo mag somo gino momiyo skunde choko gope modhuro. To gino wacho ni otime e yo maler. Kik time ni koro ketwa kamoro kaka yudhe ni koro wabedo lectured. Let it not be demoted by youth who are handpicked to clap and pose for photos. It should be a playground for political brokers. Rowere mag ODM Youth League wacho ni nyaka nywak duond rowere ma pachoka e twak mar kelo lokruok makare pachoka. Goldni osebedo kokonyo mine e yore mang'eny. En wandwa gimoro amora motimo mopogre gi gold onge. Lweti ok gwenyre gi pesa. Koro katitare iye kanyo lakini nyaka yud ma nyithindo timo nadi ma nyithindo chamo. Mine e gwenge ma Bimbo omako hand mula magi wacho ni bero ngimagi kata bed ni gikale midhiero maka kod kacha. Nyakwara mugia jwang' bed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag oimore otieno ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno. Ogai mar ODM Raila Odinga omedo dok ne jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna wirani nochiwo mana pache e kinde manotwak kod od fwambo moro pachoka e wi riwruok mar ODM e sirikal Manywanda. Odinga omedo jiwo ni duond bura mar ODM ni e thuolo mar riwore kod ng'ata ng'ata. Kata kamano, gibiro kuong girango dwaro mar oganda jo Kenya. Komachielo, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi wacho ni ging'eyo gino ma gitimo kotenore kod tiyo kanyachiel gi jatend piny William Ruto kod sirikanda Kenya Kwanza. Presiding Bishop of the all the occasions that we have had. Sifuna has been putting right to express his opinion as but at the same time, other members of the party have also right to express their opinion. After that, we sit down as a party and discuss this in the proper organ of the party. And we come up with a resolution. This is what the party has done. So what I say is this personal opinion. But the ODM opinion will come as a result of discussion within the organs of the party. Our friendship with Ruto is unstoppable. We will not stop it. Because as elected leaders, we have brains. We have brains and we know where the country is coming from and where the country is going. So when we make a decision to work with the president, you cannot come and lecture us. That, you know, because you think you know better English. Don't lecture us. We have brains and we have made a decision to work with President Ruto. And it is unstoppable. It's going to happen. Mogo kum josiasa manitiere e duond bura mar ODM omedo seyo jagoro mar ODM Edwin Sifuna kum chung' mare ka otenore kod sirikal ma Manywanda ka giwacho ni ODM ok wuog e sirikal ma Manywanda. Ne giwuoyo e gwenge mag Nyatike e chenro mar solo omenda ne grube nyasi ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki to ne owacho ni sirikal mar Manywanda kelo ber ne jo Kenya.
Jokanyogo mag ODM rikni we nyasino mar Solomenda ne gube mopogore opogore e sab kono manyatike nyasi obiro ni ochope kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne oramo ni ODM nitie sirikal mar manywanda kendo ok giwuogi machiegni e seche ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mabedo nochope nyasino ne opoyo gai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom chug motegno kod piny owacho. Sisi hatuwezi kubali mtu yoyote atuondoe katika njia ijulikani kwa serikali ya broad-based. Kwa sababu saa hii ndio mvua imeanza kunyesha hapa Nyanza. Saa hii ndio tumeanza kutengeneza barabara. Saa hii ndio tumeanza kupata maji. Tuwezi kuja hapa mchana, jua ikiwa juu, tuseme ya kwamba tunajificha ati hatuko ndani ya broad-based government. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kitaifa, tuko ndani ya ile broad-based government. Na hapo ndio tuko ndani. Na siku ambayo tutakuwa hatuko na situoni kama itakuwa hivi karibuni, tutamgoja baba Raila Amolo Odinga ndio atakuwa na matamshi kama hayo. I must say when I'm here in Nyatike, I'm grateful to our former Prime Minister for his statesmanship, his vision and clarity that Kenya is bigger than any particular person. And when the interests of the nation are at crossroads with the interest of any person, the interest of the nation should always prevail. Kao teleko jako mar ODM Gladys Wanga gikwedo chung mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna kagiwacho ni mano ke chung mar ODM e sirikal mar manywanda. Sipangwe kama viazi, tusipangwe kama gunia ya viazi ndani ya lori. Tunajua tunataka nini? Hao watu wanaingia kwa serikali ya watoki na watoki hapo ndio wako hapo ndani. Jotelogo mag ODM wacho ni ODM okuoge sirikal mar manywanda kendo jokanyo mag ODM mok mor kod beta sirikal ema koro omany kuma dhiye. Wapi? Kama wewe umechoka, chukua barabara yako. Lakini 2027 tutaamua wakati yake ikifika. Lakini sasa hivi tunakaa katika serikali ya broad-based. Yule mtu yoyote ambaye anazungumza kinyume na ile mambo na maadili ya chama chetu, atuambie hazungumzii chama, anazungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe. And we have never allowed Baba to be disrespected just because you are someone in the party. We want to send a warning. You might have served that party longer than me, but I want to tell you as I stand here, I came in as independent, meaning I have more powers than you. You need to be a senator without that party. So I am telling you, you will not negotiate about respecting Baba and the party. Giwane sirikal mar manywanda osekelo ber ne jo Kenya duto to ahinya gwengego mande ne owechien. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki to korka kore ne opoyo ODM kuom yie tiyo kamoro achiel kod piny owacho maneno ni jo Kenya oyudo dongruok. Yo watu wengi Kenya hii wako na tajriba kama ya mzee wetu Raila Odinga. So we support the Prime Minister as he supports the President, and we are sure that the country is safe, the country is stable. Kindiki wan sirikal no motel ne jatend piny Kenya William Ruto osetimo dongruok mathoth kendo pod dhi nyime kod dongruok kabendo singo ne jo Kenya ne gidhi neno ber. Rais haijalishi wale walipiga kura kwa upande wake na wale walipiga kura kwa upande wa Mheshimiwa Raila. Hata kabla washikane, Rais Ruto alikuwa ameamua ya kwamba rais wa nchi akichaguliwa anakuwa rais wa kila mtu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu omedo siro chenro mag dongruok ma gwenge ma Kaluo osebedo ka yudo kokalo e tudruok mar duond buch ODM gi sirikal mar Kenya Kwanza. Jotelogo okwayo kwe makende e pachoka kopogore kod ng'anyo mosebedo makelo thoe oganda mathoth. Millicent Adhiambo gi mathoth. MCAs mawuok e kaunti ma Kisumu oriwo pachgi kod mag jotelo mamoko mag ODM kagipako chenro mag dongruok ma sirikand broad-based osetimo e gwenge ma Kaluo. Warejista urusha tiyo sha omiyo facilities magwa ma wan go nyalo bedo gi yedhe, nyalo ndiko jopiny. PS girie gira manyiso ni gire maruto no gire no e gira Ruto kumi bila break. Kata kama wantiere ni there's a youth makoko yudo message sani manyocha wayudo ne tich
wan watero President William Ruto to tam. Ng'amok dwa be nyalo muwon gi mondo chung. Jotelogo ochayo ng'anyo moko mosebedo kadhi nyime pachoka, ka gimedo kwayo oganda Luo mondo odhi mana nyime kod nyayo kwe. Yie wuogi nyathini owedhi e ndara sani awuok ka chiro makisian rumo akalo nyaka holo sechak ger chomo Linton ne okwayudo mago kata kinde mane jakomo riwre kod Uhuru to e tamni nyiedhuru chagni kapod kinde nitie munyalo yude godo. Wan ringo e pap ni wang'anyo oromo wa. Nyido matin ni wakome uru mondo wakauru cham waduoke dero. Pingo sirkal tek wabe waol gi ng'anyo jomoko be ng'anye. Jod Bramanya Kach Aduma Owuor korka kore to ne okawo thuolono mar nyiso jopiny mondo oyie jotelo machwalo dongruoge e kind machuoyo obadho mag siasa. Siasa will come to gimore miyo ng'ama oromogo. Ibiro ng'i kata ni buk to ni nyono kanye. Ok en mana siasa mar biro ne gonyo ji. Kidhi Nyakach kacha kiwuok Sondu nyathini somo Nyakach Girls ibiro riembe Lam. To ni mari nyabiro tinyiso ji na ja pesa. To ndara madhi koru to ka koth ochwe to kati no kinya chop. Jagoro mongirore e migawo mar arita, Dr. Raymond Omolo to nokwano ranyisi mag dongruoge ma piny owacho mar Kenya Kwanza osetimo. Weche manosir lwedo gi Esbon Omolo ka gitielo sirne sirikand broad-based. Nyaka ne yier President William Ruto higni 2 gi nus mokalo, obed oduma, obed majan chai, obed kahawa, obed niang', gik moka mipure piny kae melogi, yuto maggi odhi malo molo kako osebedo e pinyni nyaka ne chakre. Mana dieri makende. Ruto bodonjo, odhi tieko higni 10 odhi. Kako oganda nyaka wapenjne ni sama otieko higni 10 wan wachung' kanye. Ok wanyal keto ni higni 10 go wadhi bede ndara kata wadhi pingo to omdhialo oganda wa e yo ma onge jatelo kata president mar Kenya ka mosedhialo godo oganda wa. Adwa ni ka wadok e mier wawach ne jothurwa ni kuma wadhiye onge. Sirikal mwasedonje mara iloseketo wadonje ni we cannot go out. Magi notimore e kinde nyasi mar kowo e kar yweyo mare mogik. Mama Ruth Oiko, min MCA, Makabonyo Kanyagwal, Pete Oiko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Migawo mar somo onyono kar tiende ni somo manono maonge chudo kowuok kuom jonyuol biro medo dhi nyime e pachoka kendo gionge kod paro mar biro chungo chenro makamano. Wechegi osir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mokwedo joma seyo chenro makamano kowacho ni sirikal ni nyaka kod chenro mar medo yaro sira ma imiyo jopuonjre. To kaka Simfros Okinda lero, seyo podi medo luo kuom sirikal ewi chiwo sira moromo ne skunde. Instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. En wach mosekelo liete pachoka nyaka ne jatend migawo mar omenda John Badi liekini sirikal odwoko piny omenda michiwo ne sir mar somo mar sekondar kaluwore kod nok mar omenda. Migawo mar somo medo nyono kar tiende ni weche Badi nomede chumbi kolero ni somo manono maonge chudo en ratiro mar nyathi ka nyathi kendo sirikal onge kod paro kata teko mar chungo chenro makamano. Kamano bende jalup jatend piny Kithure Kindiki olero ni kata obedo ni ng'ikruok mathoth okwako sekta mar somo gitimo matek mar neno ni ok ginego lek mar jopuonjre. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya, najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu, and I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Kindiki mane loso e kaunti ma Bungoma e kinde chenro mar jiwo mine e kaunti no olero ni Kenya Kwanza onge gi paro moro amora mar ketho kenge manosego kod jotend piny machon e sekta mar somo. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history
to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. Korka kore jatend migawo mar omenda John Badi olero ni omenda mag somo nochako duono chon koseod bura kuom rem keto budget moromo mar siro somo kaka dwarore higa ka higa. For so many years now, from the time Uhuru Kenyatta was the president, we have been under budgeting for capitation to schools. That is why you hear principals saying that they have not received money. But the government is saying we have released all the money. The mistake is when we tell the schools that every child we are budgeting for 22,000 and they are not receiving it, the schools end up accumulating debts. Therefore, we need to be candid and say that yes, we want to budget for 22,000 per child, but we have not been having that in the budget. Magitimore kaseyo podi medo biu kuom sirikal ewi ng'ado omenda michule skunde ne sir jopuonjre sekondar. Jatend duond bura mar DCPK Rigathi Gachagua oseo sirikal mar William Ruto kuom go ula kendo ng'ado wi omenda monego tere sekta mar somo e timo chenro mage owuon. What is sad is that this money that was meant for free education has been diverted by the National Treasury, by the experts ODM brought to government. They have diverted money for education. The money is channeled through the security sectors, is withdrawn in cash and given to William Ruto. This money William Ruto uses to bribe leaders, church leaders, to bribe members of parliament, to bribe members of the county assembly, to bribe everybody in Kenya for political support. Chieng' Tich Ang'wen, jatend migawo mar omenda John Badi nolero ni omenda mag siro somo duok piny kowuok e silings moyo 22,000 nyaka silings 16,900 e iko omenda ni kaluwore kod nok mar omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruog rawere mar duond buch ODM mong'ere kaka ODM Youth League ochung' ne gibiro siro pach ogai mar Raila Odinga e twak mane ochwalo ka giwacho ni en kinde mang'eny twak osekonyo piny Kenya. Kane giloso e boma ma Nairobi kawuono, rawerego ochiwore mar telo e twagno. Davis Oluoch ma en achiel kuom rawere e riwruogno olero ni twak makama ibiro tim kama keto ji te thuolo kendo duoko mawuok e twagno mondo oketi e tim mapiyo. Kok kamano to gibuogo mar bago ng'anyo kendo. Gimedo ni weche mowinjo mimaino e twagno obedi bero somo, tenda loch gwenge, rochruok mar kor lwasi kod timbe mag obila. Gikwayo jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga mondo ne ni twak makamano otimore mapiyo. Chango, students wachango, nyithi kiye wachango, chokora mane streets to wachango, to Gen Z to geto gi wachango, to Gen Alphas to wachango, to jo puonje to wachango, to jo media to wachango, to president ni makoro wagoya ni ento wachango, to prime minister to wachango, to Rigathi Chabwa kele mbe wawinja ne wachne no. Mano ema wacho ni watu wa support to geno wacho ni otime eyo maler. Kik time ni koro ketwa kamoro kaka yudhe ni koro wabedo lectured. Sama ji dhi go mbaka to mbaka ni kiko bede mbaka ma dhi go to gi ka to dhi kan kumoro. To go mbaka gi okaw kete tim. Wakwa jakom gi jowa mabiro telo ne gini kesa mogo mbaka kaka piny. Ni to bed mbaka migoyo gi kiwango. Wanyalo go mbaka migo igni beach ma kata jom neno berne kata loko ngimagi ok ne berne. But one day we will tell our grandchildren this was our generation that marched, that sat down with dialogue and won free education and better health care, police reforms and justice. But we also call on the government, including the president, to be genuine. Let this not be a PR stand or a baraza of lectures. Let it not be a demoted by youth who are handpicked to clap and pose for photos. It should be a playground for political brokers. The stakes are too high. We embrace it fully, we embrace the conclave fully, and we call upon it to be acted upon immediately. And I also call upon our leaders to ensure that this conclave does not happen in boardrooms or in town halls and stuff. We need this dialogue to go right down to the youth in the grass.
Rowere maromo 20,000 moko omedi e chenro mar keto ler e alwora ahinya to e dho aoche e kaunti ma Nairobi e chenro mong'ere kaka Climate Works ma bende timore e gwenge ma opogore pachoka. Roweregi norwak e chenro ni mar tich ka bende giyudo tiegruok e wi chenro mag sirikal kaka okumba thieth mar SHA, udi manengogi oyueyo e kind mamoko. Jokanyo wacho ni mae itimo mar jiwo thuolo mag tije ne rowere ma pachoka kaka yorno mar dino fuok maduong' mar onge mar tije ne rawere. Today we were gathered here to launch the second phase of the Climate Works program. As you are aware, the nationwide program has been going on. Here in Nairobi, we have been having about 22,000 youths who have been working along the riparian. And last week, the president directed that we add another 20,000. The recruitment has been done, and that is what we were launching today. So today was basically an induction. From what we saw today, it is obvious that the youth need more jobs. As you can see, they came in large numbers. We had about 30,000, and you could see that there are no jobs in Kenya. But as the government tries to do that, I think there is a requirement to think on how to add more jobs for them. Josiasa motenore kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kaachiel gi moko kuom rowere mane omaki e kinde ng'anyo mar dwe mar 6 kod dwe mar 7 higani odonjnegi e doho kod timbe njore. Riwruoge makedo ne ratich oganda kod josiasa makwedo tend jatend piny William Ruto seyo okang' makamano kaka chenro mar buogo joma kwedo sirikal. Riwruogego bende nyiso luoro margi ni tend agoko chako duogo e kind pinje Afrika ma ugwe kokalo kuom mako kata ndhiyo joma keto sirikal tesre. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyo wachni. Osiepe ogai mar DCP Rigathi Gachagua kod rowere maromo 37 mane oyuoro ng'anyo mag rowere mag Gen Z e dwe mar 6 kod dwe mar 5 higani dhi nyime kod kedo ne thuolo margi e doho bang' piny owacho donjonegi kod timbe mag njore. Rowere ma kamago itudo kod ketho mag wang'o tesende obila 9, doho ma Kikuyu, apise tend loch nanga kaachiel kod ketho mwandu mag ji e kinde ng'anyo. Chung' mar piny owacho kotelne kod jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen en ni ketho makamago ne geto lwaro sirikal mana ka jonjore mag Al-Shabab chung' ma jonon siasa to neno ka chenro mar sirikal mar olo kuyo kuom joma kwedo piny owacho. Kiwinjo kata kaka jatend piny no wuoyo bang' ka koro weche ng'anyo gi pod dhi nyime, nowacho ni enough is enough, ni koro gidhi deal gi gik machal kamano. Apparently that is the tone. You know, as the president, if you set the tone, koro gik mamoko dhi luwo. You just don't speak in vacuum as a president. Koro kaka nosewacho kamano. Koro charges gi itiyo kodgi mondo intimidate joma nyalo bedo gi paro mar dhi nyime gi wach ng'anyo gi makwedo sirikal. Njore kata terrorism en ka itimo gima kelo koko manigi violence, itiyo gi agoko, gi tulo, gang'enge. Mar ariyo en ni itime mondo ihiny ng'ato kata ineg ng'ato, kata itime mondo iketh mwandu mar jopiny kata mar sirikal, or itime mondo interfere gi security installations, police station, masts mag communication, airport, kata gima nyiso gima represent democracy wa. To objective matimo gigi te en ni dwaro ni mondo imi ji obed gi fear, ji obed gi buok. E kinde limbe mare e kar chung' od bura ma Kikuyu bang' ng'anyo mar Sabasaba, ogai mar doho Martha Koome ne osiro paro mar donjo ne joma ne owang'o doho ma Kikuyu kod ketho mag njore. Weche mag Koome ne ose kod riwruoge makedo ratich oganda e pacho kae magiwacho ni ne geto siewo sirikal. Kini jatelo kamoro gimiwacho idhi ng'i kendo idhi kawe gi nafas min godo kanyo. Koro kise ka as a president and a chief justice, magi are two of the senior most
officials mwan godo Kenya ka kosewacho gima chal kamano to achiel kuom gi jatend piny, achiel kuom gi emochung'ne doho, to doho ni emonego bed ni jogi kelo, ineno ka koro giwuoyo gi sauti achiel. Ang'o miyo owango ka police? Owango ka police ni wan mondo create fear ne jopiny ni wajuma lich kabisa kokuluowa to ubiro neno gi wang'u. Okay? Kok inyal wacho gima owacho to ling' thi. Kech ka polise mwanya wang'o into odi to. Intention ne ni mondo ji obuogi. Jano bed maluor ni ka jogi nya wang'o station mar obila manigi bunde to anto. Nitiere ng'ur ni telo mar agoko temo golo wiye kind pinje mag Afrika ma ugwe kokalo kuom meko mag jopiny makwedo sirikal mag pinjego. E piny Tanzania, Tundu Lissu rakore kod ten Samia Suluhu Hassan e kinde ma Kizza Besigye to rakore kod ten Museveni e piny Uganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugajwangi report mar Chris Owino emachopo gode wadwan wadhi gode yweyo mokwongo e weche manyien mag imore otieno makawuono wakaw mana yweyo madundo ka waduogo tabo bedo ka duogo kod twaka e chenro mar mine wacho kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Ushaitapa shopping while getting entertained? Well, form ndio hiyo. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi. Bei ya jioni on smartphones, household goods, electronics, beauty and fashion, food and drinks, plus much more. Tokea M-Pesa Sokoni Festival, enjoy bei ya jioni from your favorite biasharas as you vibe to great music from DJs na artists wazito. Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Tupatane pale Jomo Kenyatta International Stadium aka Mambo Leo Stadium. Entry ni free, we kuja na vibes. M-Pesa Sokoni Festival, mali safi, bei ya jioni. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwaramuga Juang, lo en achiel kuom mwandu manyadhi e pacho kae. Ka in jal manigi lo kata in jal mageno bedo gi lo, weche mag usuru mar lo kata gino miluongo kanyo koda dhongere ni land rates en gino mamulo wa waduto. Mane momiyo otieno makawuono e chenro mar mine wacho antiere kae kod okila Sharon Omolo mabu bedo katwak godo achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu mar mondo mi wapuonjre matut kotudore kod wechego mag usuru mar lo kata land rates kachiel kod land rent. Oimore Sharon ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Otieno makawuono odiochieng' mari obedo nade Sharon? Odiochieng' mari obedo maber Joyce. Irio nade? Ambenda rio makare. Machiegni enye twak marwa e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Ka wachako twak marwa yanga otieno makawuono Sharon, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni usuru mar lo kata gino ma iwacho kanyo kod dhongere ni land rates kata land rent. Pogruok nitiere kanye Sharon? Joyce, pogruok nitiere maduong' e kind land rate to koda gi land rent. Kwachako gi land rate, gite gin oshuru, lakini land rate en oshuru michulo ne sirikal matin. Nitie sirikande ariyo, kaka wang'eyo nitiere national government gi the county government. National government mabro luongo ni sirikal maduong' to gi the county government ma en sirikal matin. Koro land rate en ichule ne sirikal matin. Ichule ewi lopego mayudore alwora kuonde miluongo ni the rateable areas. Rateable areas gin kuonde ma sirikal matin oyango ni jogo mantiere gi lopegi e alwora goeko bro chulo land rate. Gimomiyo ichule en mar mondo mi okony sirikal matin kuom services ma sirikal machiwo machal kaka garbage collection, lighting, maintenance of roads, gik makamago. Kwa doke land rent bende en oshuru. Makmana ni en ichule ne sirikal maduong', the national government. To land rent en ibo yudo ka ichule kaluwore ni ng'ato owuon, ng'ato mabinafsi, otiyo gi lo ma en lop sirikal. Koro en kaka kodi, en kaka di kopesha lob ng'ato ipure gigeni kata e gweng' kucho. Ichulo gande pesa mar kukopesha. Koro e kaka land rent bende en. Land rent imiyo sirikal maduong' kuom tiyo gi lop sirikal e yore mameki. Iwacho kanyo kati lero kanyo makare ahinya Sharon, kendo ang'eyo ni Nyakwaramuga Juang maluwo twak otieno makawuono nyalo bedo ni koro oseng'eyo pogruok makare kinda land rates kachiel koda land rent. Kata kamano, ng'ama chulo omenda makamagi nikech iwacho kanyo ni land rates ichulo ne sirikal kata wanyalo wacho ni mano sirikal mar loch gwenge, to land rent ichulo ne sirikal mamalo. Kata kamano wanyalo wacho gi dhongere ka alieko mana matin ni ng'ama en eligible mano mar chulo omenda makamago, bad mano mar land rates kata mano mar land rent Sharon? Land rate Joyce ichulo gi ng'ano ma en wuon puodho manitiere e alwora kumonego bed ni chule land rate noero. Ka en a registered owner, en wuon lo, ine monego bed ni chulo land rate noero. To kwadoke land rent, to nitiere
land rate en yudo ka ichule on leasehold properties. Gigo lopego eko ma ochiw gi sirikal. Nitiere document moro miluongo ni lease. Koro ng'ano monego bed ni chulo land rent en leasee. Ng'ano moko pesha lobni koa kuom sirikal. In monego bed ni chulo land rent. To ka in iwuon lobno mayudore e alwora kuma onego bed ni chulo land rent, in ema otiko ma ka land oyangi kaka wuon lobno, in ema onego bed ni chulo land rent. To kinde mathoth Sharon wang'eyo ni e wechego ji kowinjo ga weche mag rent to wang'eyo ni kata ka tiyo kod ranyisi e udi kuonde mopogore opogore ma ji odak e bombe, ji ong'eyo ga ni rent en gino ma ichulo dwe ka dwe, kata miso dwe kochopo to winjo bed ni chulo rent. Kata kamano akia ni weche gi mag lo to tiyo yo machalo nade, land rates kaachiel kod land rent gin to ichulo gi e thuolo maromo nade, kata ichulo gi bang' onego winjo bed ni ichulo gi higa kose kisechulo dichiel to en kamano, kose chulo gi dwe ka dwe? Sharon. Erokamano Joyce, land rate kata land rent ok chul gi dwe ka dwe kaka rent mag udi ma dhano dake. Gin ichulo gi e higa. To nitiere muda monego bed ni ichulo gie. Onego bed ni ichulo gi tarik achiel mar chak mar dwe achiel mar chak higa ka higa. Koro ibro yudo ni higani onego bed ni ng'ato chulo land rent kata land rate mare mar higani tarik achiel mar Januari. En mana ni ibro yudo ni kinde duto samoro ji ok chul, samoro ng'ato kawo muda kapok ochulo. Ka ok ichule e sa mane winjore obed ni chule, nitiere kendo repercussions mabiro gi mago. Ibro yudo ka nitiere interest ma sirikal ka sirikal nyalo levy kaluwore gi leo mileo godo ka pok ichudo, kata penalties bende nitiere. En onego bed ni chule higa ka higa, ok en e dwe, ok en odiechieng', higa ka higa. Ichule higa ka higa mana kiwacho kanyo. To bende temo lieko kanyo ni ka seche moko ng'ato okoso chulo, mano bedo omenda mano mar land rates kata land rent mwalosi otieno ma kawuono, to seche moko nitiere wanyalo wacho ni gintiere fai moko ma inyalo goyi. Kata kamano ka ng'ato okoso chulo omenda ma kamagi, mago ma winjo bed ni chulo, obed mano michulo mar sirikal mamalo kata mano michulo sirikal mar loch gwenge kata counties magwa, koso chulo omenda ma kamago onyalo kelo midhiero mane ne jogo manitiere kod lo e pacho kae? Bende onyalo miyo ng'ato lalo lope kose obedo nang'o? Sharon. Awach mano ka apogogi, wachak gi land rate, nikech wasewacho ni land rate ng'ano machulo en wuon lo. Ibro yudo ka wuon lo machulo land rate en wuon lobno, ok en lop sirikal motiyo godo e timo yorene. En wuon lobno ero. Koro kok ichulo land rate e lo ma mari, nitiere penalties miluongo ni fine ma ibiro goyi. To ka in ng'ano monego bed ni chulo land rent, in alesi, ikodesha lo mar sirikal, itiyo godo e timo yoreni, to ileo mar chulo, kopogore gi fine minyalo goyi, bende inyalo wito lobno nikech ok en lo ma mari, omiigo gi sirikal mondo iti kode. Ka nitiere chike moketni ni nyaka iluw sama itiyo kode. Ma achiel kuomgi en chulo land rent e seche mowinjore ochule. Omiyo kopogore gi fai minyalo go jalo monego bed ni chulo land rent, bende onyalo wito lobcha. Sirikal nyalo kawe machak miye ng'ama chielo. To wanyalo wacho ni jo Kenya mathoth kinde mang'eny wanyalo wacho ni gikia kotudore kod wechego mago mag land rates kata land rent mochop kuma koro wanyalo wacho ni penalties kata fai mathoth ma igoyogi koro bedo mang'eny ahinya. Ang'o ma chik wacho ahinya kotudore kod wechego mag paro ne jogo manitiere kod lo mawinjo bed ni chulo land rates kata land rent? Sharon. Joyce, en wach marach ni fai ka kosegoyi to nyaka ichul fai goeko. Ok inyal weyo makichulogi nikech sa asaya ma idwaro kata tiyo gi lopi mano monego bed ni chulo ne land rate kata land rent, nitie gimoro miluongo ni clearance certificate ma nyaka ibed godo. Wawuonde ni idwa uso lobni ne ng'ato, wawuonde ni idwa tiyo kode kata kawo loan, idwa chaje, wawuonde ni idwa kata poge, kata idwa nywando moko ariyo mondo obed gimoro achiel, nyaka ikwa gimoro miluongo ni clearance certificate, kata obed mar land rate kata mar land rent.
ka ok iyudo gino, ka ok ichulo rate kata rent e saa mowinjore gi kiwango monego bed ni ichulo, to nyiso ni gini ok ibi yudo. Certificate mar clearance ni ok ibi yudo. Nyiso ni gima idwa timo mar gi lopino ok inyal dhi mbele gi timo. Koro en jukumu mari kaka wuon lo kata ng'ano mokodesha lobno koa kuom sirikal mar mondo mi ichul land rate kata land rate. To kinde mang'eny iyudo ka ilandoga, an gadier ni isewinjo gini kinde ka kinde. Seche moko kata sirikal matin kaka machiegni kae, sirikal ma Kisumu County yando lando ni nche gigolo fai mancho go jogo mancho ok ochulo land rate gi e saa mowinjore. Koro ka in jalo monego bed ni chulo land rate to isebedo gi fai mang'eny mosegoyi nikech nilewo kata ni pango gi mang'eny ka ok ichulogi, onego bed ni tiyo gi thuolono mochiwe waiver, iluonge ni waiver. Onego bed ni tiyo gi thuolono mar mondo mi ichul gino monego bed ni ichulo sama sirikal ogolo ni fai mang'eny ka, nikech en opportunity mari kaka wuon lo. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo wachno mar waiver ema nadwa ni wabiye bang' nikech kinde mathoth waneno ka ten counties mopogore opogore gi jachwalo milome ni land rates obedo waived. Ere kaka jopiny nyalo tiyo kod thuolo makamano, to e kinde ma obedo waived te kose nitiere mana atamalo moro matin ma igolo ne jopiny kanyo? Sharon. Kinde ma ochiw waiver inyalo mana miyi e wi fai. Land rate mano onego bed ni ichulo cha, kata nobed mana 30,000 eti ibro chule. Wawuonde ni 30,000 mano onego bed ni ichulo kaka land rate, to segoyi fai mochopo 40,000, nyiso ni fai no en 10,000. Sama nitie waiver, 10,000 mane wiye cha iminyalo yudo kigole. Inyalo gole te, kata inyalo gole nus, kata inyalo gol quarter mare. Lakini gima nyaka ng'ato ka ng'ato ng'e ni kata ogole mana te 30,000 30,000 mano onego bed ni chulo kaka land rate machon cha, eti ibro chule. Fai gi kende mibro golni. Machon cha to nyaka ibi chul. To wang'eyo ni gisani wantiere kod piny molony, kendo wang'eyo ni lony manyasani ema itiyo godo e kuonde mopogore opogore. Sharon, wanyalo wacho ni wechego mag lony manyasani, gino ma kiani iluonge ni advertisements ma platform masani koro nitiere, ere kaka seche moko wanyalo wacho ni o affect wechego mago mag access ne wechego mag land rates kata land rent? Sharon. Shida manyalo bedo maduong' manyalo affect wechegi en iluongo ni technology. Akia ni waluonge nade gi dholuo, lakini technology. Iyudo ka ng'eny ji manitiere gi lope monego bed ni gichulo ushuru gieki ok ging'eyo kaka onego bed ni gichulogi. Tinde nitie gimokel miluongo ni e-citizen, miyudo ka thoth gigi ichulo platform noero. Ng'eny ji mang'eny ok ong'eyo kaka ginyalo timo gini kaluwore e platform moket mar mondo mi otime. Mana paro ni manyalo wacho ni challenge maduong' mogik manitiere e yor chulo ushuru gieki. To bende aneno ka ng'ato penja kae, ong'isa kae ni piny ne okil Sharon ni land rates kaachiel kod land rent obedo calculated e yo machalo nade, Sharon? Gigi bedo calculated mopogore. Wachak gi land rate. Land rate wantiere gi chike mayango kaka land rate onego bed ni ichulo. Wantiere gi the Rating Act, wantiere gi the Evaluation for Rating Act, then wantiere gi specific county laws mayango weche mag rating. Koro Rating Act en chik maduong' mogik ma yango weche mag chulo rates. Then wantiere gi the Evaluation for Rating Act. The Evaluation for Rating Act ni ema nyisowa kaka lowo mopogore opogore bedo valued. Iketo gi e kiwango miwacho ni lowo makama en omenda mare kata value mare nyalo bedo 2 million. Makama value mare nyalo bedo 6 million. Ai wantiere gi specific county laws e wi rating. Ibo yudo ka nikech wach mar choko ushuru mar land rate en gima owene sirikal matin, the county government. County government ka county government biro bedo gi chikne e wi kaka onego bed ni gichoko ushuru margi mar rate ei county gi. Koro miyo gin ei chik gi noero mar county noero ema gibo prescribe ni to e value mar lo makama kata value mar lope gi ichulo percentage adi. En 1% to koso en 2% to koso en 3%. Omiyo ng'eny ne ibiro yudo ka percentage michulo kaka land rate ei Kisumu County opogore gi percentage michulo mar land rate ei Homa Bay County, Siaya County kamano kamano. To kidok rent,
Nitiere otiko ma ng'ano moko desha lop sirikal imiyo miluongo ni the lease document. Sasa ya ng'ato mi the lease document no biro gi kiwango mar rent mibiro chulo iga ka iga e wi lobno. Omiyo en kidwang'e ni ka inogo beni chulo rent, kidwang'e kiwango mar rent monego beni chulo, en tiere i document no ero miluongo ni the lease document. Mane pogruok. Ing'isa ni wadong' mana gi dakika ariyo kende twatieko twak mar otieno ma kawuono. Sharon, aneno ka ng'ato penja kae ni antiere kod lo e boma ma Kisumu, to lobno nanyiewe tasegede. Bende podi owinjo bed nachulo sirikal mano mar 10 county ma Kisumu land rates. To ber mane manitiere e chulo land rates? Sharon, ka watieko. Land rate nyako chul nikech land rate ichulo ne kaluwore gi kama lobno nitiere. Provided ni lopino nitiere either in urban centers, in municipalities, kata e trading centers, land rate nyaka ichul. To ber mane mineno? Ineno ber nikech sama ichulo land rate nieri, nitie services miyudo koa kuom sirikal. Intiere gi pi, mok mari en mar sirikal, kata bed ni chule dwe ka dwe, iyudo pi e lopino ero. Sitima intiere godo, alwora mari imenyo gi tach sirikal. Ler mar alwora bende ok irit kendi iwuon, sirikal ema ritoni. Omiyo mage ber mineno. To pesgi sirikal matin, county government chokogi mar mondo mi okonygi e timo tije matindo tindo gieki. Ma in iwuon kaka wuon lo mantiere alwora no ero, ineno bergi, omiyo nyaka ichul kata obedo mana ni nisegede. Wachni mogik Sharon, ka watieko otieno ma kawuono twak marwa gi jip minyalo jiwo godo jogo manitiere kod lope gi jogo ma seche moko geto bedo kod lope e pacho kae gi sani, ka watieko. Jip manyalo jiwo gi godo en ni itim due diligence mari ka porono ni inyalo gombo bedo gi lo. Itim due diligence mari nikech sasa midwa nyiepo ka inyiewo kata lo monego bed ni chule land rate koa kuom jalo manok chudi, to ibiro bedo gi shida mbele. In iwuon ok ibi nyalo loko lobno mondo mi obed e nyingi. Omiyo sasa midwa nyiepo, tim due diligence mari, yud certificates mag clearance mondo mi ing'e ni lo minyiewono inyiewo lo maler ma ok nitiere gi mibadhi mamoko mag chudo. Mar ariyo, anyalo kwayo jogo man gi lope giekni mondo mi tem ichulo rate kata rent e sama owinjore ichul, mar mondo mi kik gimedre, kik goyi fai miyudori e situation moro ma kendo koro irito ni mondo sirikal omiyi waiver ni eka pesa cha odog piny mar mondo mi inyal chule. Erokamano ahinya Sharon Omolo, okil Kamaloka, kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maleo kotudore kod wechego mago mag usuru mar lo. Nyakwara Mugejwang', imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mine Wacho. Wakawo mana yweyo madundo ka waduogo tadhi mbele kod weche manyien mag oimore. Kik idhi mabor. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Yudo thuolo madhi no tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e time pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo nyakwara muge jwang' e weche manyien mag oimore. Joma mine ma e gwenge ma Abimbo koro tiyo tij uso mula kaka yorno mar siro familia mekgi. Kuom thuolo malach, tich makamano oseng'ere kaka mano mitimo gi joma chuo. Kata kamano, minego dwaro mondo mi piny owacho ojiwgi kendo puonjgi e yore mamoko mag yuto kod miyogi sir, ahinya to e yudo gige ritruok mar konyo geng'o tuoche. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler. Ma gwenge ma Bimbo maidore ka chung'od bura ma Bondo, kaunti ma Siaya. Gweng'ni ong'ere ahinya kuom tij kunyo kod uso mula, ma bende kuom thuolo malach ong'ere kaka tij joma chuo. Kata kamano, mine ma e gwengegi osebedo ka goyo kang' ahinya kaluwore kod uso mar mula. Okinyi ka okinyi, minego mondo kuonde mikunye mula kata kuonde go mag rego mula. Moko toyo kite, moko luoko, kama moko to chungo lo mar yudo mula. Mula ma bende geno margi mar bero ngimagi kod mano mar familia mekgi. Aflin Okoro, ma en achiel kuom mine matiyo tij uso mula e gwengego, lero yorno ma giyudo godo lo kendo kaka giluoke mar fwenyo mula iye. Abimbo kaka nabire, nayudo ka nitiyo tich mar gold. To nabiro madonje marome. To gold ni osebedo kokonyo mine e yore mang'eny. En wandwa, gimoro amora motimo mopogre gi gold onge. En mana ni chuo donje bugo, to golonwa oko, to watoyo, to waluoko. Koro kwaseluoko, ineno kaka koro wiye kacha. En gima itiyo godo, kanyo koro waluoke, kwaseluoke, to nitie kaka ikawo gunia moro maduong' kamae mag oduma ka. Tichiko, kapo ni en lo maber. Kosechike tibiro ywaye, timoye kaka koro momacha kachacha. Kose moye, manyiso ni mano man gi pesa, lobno pod nigi pesa. Koro kose tuo to kendo ichak idog imoye, tichak idog irege, ichak idog iluoko kendo iye kanyo kendo. Koro kose luoke, ma iye kanyo pong', burno pong', tene michodhe tikete kanyo. Koro kose chodhe mokete oko kanyo, to ene mwause. Omedo ni gino ma ochuno ni nyaka girangi, en rang'iny mar lo ma gikawo, wirani mano e achiel kuom gigo majiwo yuto margi ma bende konyo e pidho familia. Lure sampu mar lo manisebedo kiluoko kanyo. Dichuoni kama opawa achiel, siling' alufu gi 500, koro lure. Onyalo kata mana nyiewo gunia mar 50 kg cha. Ogunia mar 50 kg bas sukari cha.
Samoro ka ber wanyalo kata mana nyiewo siling 1000 kata 20 to kiuse nyaka iyude gimoro matin. Inyalo yudo siling 2000, siling 1000. Koro idaka daka koro en mana niya lweti ok gwenyre gi pesa. Koro kata itare iye kanyo lakini nyaka iyud ma nyithindo timo nadi, ma nyithindo chamo. Ohala no mar uso mula minego wacho ni osemako negi kama duong' e ngimagi, wirani nyithindgi koro nyalo dhi skul maonge chandruok mora mora. Bende ohala no osemiyo gi thuolo mariwore kod riwruoge saga, gino mosekonyogi e yor kano kod kuno omenda. Mano wala ma mon tiyo bimbo ka to gi mana gi buche en mana ni nyalo tiyo matek tiluwo kata iyudo pesa tidhige bura, ikawo pesa tidhi godo e bura tidhi olo godo pesa moro tiduogo timo godo giri moro. Koro wala bimbo kae iyudo ka mon odak mang'eny kata maonge chuogi kata ma chuogi osetho to gidak adaka to tidhi gold no omiyo gidak ngima moro mok ding'e ni ng'ato onge chuore. Sani nyara ja form 3 to gini ema watimo nadi, ema waluoko to nyathi dhi sikul. Nyithindo dhi sikul, ok en nyathi achiel, an gi nyithindo 4 gidhi sikul. Koro sama gidhi sikul no ka be ibiro manyi to nyithindo timo nadi, nyithindo chamo. To tijwa ni osepidhonwa nyaka mine muti mane gweng'wa ka nyaka joma oko waseger rekod kaka uneno ni giudi waduto. Kata kamano e kinde ma masira otimore, geno margi mar yuto duono, wirani weg buche mikunye mula chiwo chik mar lorogi machiwo thuolo ne apisas mag migawo mar mwandu ma ibuolo kachiel kod ten kaunti no timo nonro margi. Ma en achiel kuom yore mag konyo geng'o masiche mamoko ahinya to e kinde koth. Inyalo yudo ni kama masira timre to koro iloronwa sites. Jotelo wacho ni sites no walore until further notice. Ng'en until further notice inyalo lore chuth, unyalo dhi wuoyo gi jotelogo koro ginyiso kaka ugeng' masira kik timre. To kendo ichaki yawnwa yawa tich dhi. En mana ni lal nyalo bet ni samo chung'no gimoro amora bo chung' kata krasha mamor muwinjogo be chung', koro ka oling' thi. Ka buche richo waloso, wakwongo wagero gi yien machalo kamagi mwane ni buche beyo mwatiyo kama ber. Rem ma wan go en ni kaka koro koth chweni gik mwagolgo pi e tabu ma wan go manyalo chungonwa tich. Ne minego kata obedo ni ohand mula siro ngimagi, bedo ni pod gionge gige ritruok mowinjore kata mago machiko puodho ne tich makamano, githoro yudo tuoche mopogore opogore kaka mago mag kur, gino mabende kinde moko mono gitiyo. Pi hinyo tiendewa ng'adre to sami dhi osuptal mondo thiedhi ing'isi ni yadh gino onge ma konyo tielo ma pi ng'ado no, mang'iso ni dwa ni mondo iti gango gi gambut gi gloves kuonde gi eki ng'adre nikech idak ni in idak ga mana kamae. Koro kidhi e ot iyudo ka koyo chuoyi, malaria be goyi, koro iyudo ka in weak, ka kiny idwa dhi tich iwinjo kiol ma ipenjri ni bana pesa mitiyogo idwa dhi go osuptal iyudo kiol ma kaka itimri be onge kata kaka itedi onge, chiemo to in go to kaka itedi onge nikech pi mwatimo nadi mwamulogi nikech gin pi moko mag chumbi iolo gi kanyo to chuno ni nyaka sami teng'o cha nyaka ukir remo e dhogi. Koro iyudo ka in gi tuoche mang'eny, jomoko nigi tuoche mag ich makuot. Kwayo gi maduong' en mondo mi piny owacho keto kenge manyalo bero negi alwora mar tich kod siro gi e yor yudo gige ritruok mar geng'o tuoche. Bende de giher mar mondo mi piny owacho ojiw gi kendo migi puonj e wi yore mamoko mag yuto kaka achiel kuom okenge mag chwalo dongruok mar abimbo. Konyalo yudo joma nyalo support nwa mine kaka wan mamiwa kata mana gik moko kata kaka gamboots, gloves mag lwedo nyalo konyowa mabor nikech ing'eni kwa biro kae kata mana sani neno mine gi gimoro amora gina kamano. Agombo ni mondo ae e tarni sirikal omed jiwowa mondo wayude gimoro ma wanyalo timo nadi, mwanyalo loko ei abimbo ka, ok ni ma kende kelonwa maendeleo moko mon nyalo timo nadi ma mon nyalo loko. Efinya Kidi, Ramogi TV. Tuke sikunde sekondar tam mar 2 biro chakore ayanga wuok tich mabiro e kaunti ma Kakamega ka timbe osechako timo ikruok margi. Joloch nyadi uchiel e gwenge ma Nyanza, Kobala,
nigi lek mar kawo kombe mar Nationals kuom thuolo mokwongo. Jafwambo marwa James Opondo nolimo tim mar Kobala e kaunti ma Homa Bay kendo miyo wasigand nyiri moketo pachgi duto e ting'o nyinga Nyanza e tukegi. Kasa Ndong, chuny jotugo goyo kibikibi e kinde ma kaunti ma Kakamega timo ikruok ne tuke mag sikunde sekondar tam mar 2. Joloch nyadauchiel e tuke adhula mag nyiri gwenge ma Nyanza Kobala nigi geno mar kawo kombe mar Nationals kuom thuolo mokwongo. Luya to nyaka chwernegi. Aneno ni wasebedo ka waikore maber, ok rach ahinya. Anyalo wacho ni sani en mana fine tuning mathin. Then wadhi bedo maber. Waikore nikech ma ok dhi wa mokwongo nationals. Omiyo wan gi gimomiyo wadhi mondo wayud trophy mar national. Mano kende gima pok wayudo. Wasedhi e nationals higni 6 to wasedhi e finals dichiel kende. Kapten mar Kobala ma bende en jagol mar tim Kenya, jotugo manyiri ma higgi ni piny mar 17 Scovia Wur nigi chir mar ndiko historia. Kobala nitiere pool B kama oting'o tim mar Madira mawuok Imbo mar Kenya, Dagoretti Mixed mawuok Nairobi kaachiel gi tim mar Mwanambenyu mawuok Kadhowadh Nam Chumbi. Motivation or that psyche have been there because I've been going for all the collabs. So when I come back, all the school, even the teachers, everybody, community, they're always like, our Kenya one is around. And more so for now, it's me to carry them. And also, it's me to give them right motivation. So it makes me to be in a good mood and also good attitude all the time. Ekindeno weche mag bedo gi jotugo ma higgi oniang' e tukegi en gino ma osemedore kuom kinde ahinya to higani. Jokanyo mag tuke kaachiel gi jotelo ikwayo mondo orakre gi midhiero ni ma osethiro dongruok mich mag rawere. Chik matayo weche mag mpira mag secondary to gine kidienge mopogore opogore. Nitie kidieng mar higni, moro nyathi hike oseyombo higni monego tuge sikul, moro setieko sikul, moro bene ok odhi kata sikul. To tugo oko kono no kasa ochopo tikete otugo ne team moro. Oketho development mar talent mar jomatindo nikech okaw thuolo ma ok owinjore kode. Timno mar Kobala noyudo sir mar omenda maromo 100,000 kowuok kuom riwruog Dr. Raymond Omolo. Omenda mabiro goyo gi jek e kinde mag tukegi. Japuonj maduong' mar skundno nokwayo jotelo mondo okony sikunde gero mich mag rawere. Dr. Raymond Omolo is always giving us a lot of support in terms of financial support, in terms of physical support, and in terms of connection with the outside world, so that these young talents are able to be identified nationally and internationally. Joloch mokalo Butere Girls nitiere pool A, pool ma en mayot kama oting'o Dr. Charles Girls mawuok Hoho mar Okak kaachiel gi tim mar Ruiru mawuok e kaunti ma Kiambu. James Opondo, Ramogi TV. Nyakwara Mugia Joang gi kanyo emachopo gode giko mar weche manyien mag oimore otieno makawuono. James Asembo wacho ni wana mwalo wa Masara gi Makalda to jo China oseyako kuonde wa mabeyo mag mula to jotelo nindo otero. Nyakwara Mugia Joang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar weche manyien mag oimore. Ibed kod otieno maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno.